wacho no penji kanyo kotudore kod gimomiyo Maraga no yiene to joma moko go to din negi. Erokamano. Dibed ni sirikal mar Kenya ni nitere kod lwedo moro e siasa. Definitely sirikal mar Kenya ok nyal bedo gi lwedo in terms of nyiso sirikal mar Tanzania gima gitim gi gima kik gitim. But sirikal mar Kenya nyalo chiwo intelligence ni Odede en ng'ama nade. To bende gigi sani koro onge pondo nikech higa mokalo the whole of that protest emergency ingeni Joyce gima kendo wan go mbele and our media freedom mar media ma Kenya, including mani e mbui, social media ma Kenya ni malo, media houses lando gimora mora. So jo Tanzania were glued kendo ne gineno step by step gima timore Kenya. So giseng'eyo kata ka ok sirikal ma Kenya wacho ne giseng'eyo ni role mane ma Martha Karua osebet godo seche mane wan gi tungni chien e higa mokalo. Willy Mutunga osebet gi role mane kamano Maraga ne ni kanye seche go to gin nyaka gi clips kaeto e seche gi nikech social media ma Kenya duog kata mana an sani kidhi Google nyinga ni to bro golo ni gik moko te nyaka gik mwawacho ka sani nikech gibedo posted. So ibro yudo kamagi kata ka jotelo mag arita kwe ma Tanzania o Google tu kata Willy Mutunga kata kono okiae to bro nyise everything nyaka roll kuonde mosebede comments mosemek kuom weche machalo mag activism. So aparo ni ma ema kane ging'iyo to samoro giwacho ni magi to nyalo tungo kwe maka to Maraga to pokwaneno okwane kwaluo ndache chien kuno to kwane nikech kata Justice Maraga for example ingeni Justice Maraga jiong'eyo sama kore yiero Maraga Chief Justice. Before that ne ok en ng'at ma was so active a political scene kata push on human rights and all this. Joma nong'eye maybe ne gin mana jadwen kawan manolemo go before to Willy Mutunga to ne mwana harakati chien kucho ma by the time he Chief Justice almost everybody knew who Willy Mutunga is. Jokmano said they threw the trenches car fighting for the democratic space and all that. Kora paro ni mano emomiyo Maraga nyo ginyalo dok ne chien matin to jogi to giluor